kaunti ma Narok kono to nyaka sani chal mar kweno chalo nade kono to chal mar arita bende chalo nade e kaunti ma Narok kama kweno dhi e nyime otieno makawuono. James Awinji makare Joyce ka intiere studio marwa kai antiere county number 33 kama wasebedo kwa goyo touch nyaka yiero ne chakre nyakora magajuang kendo e county ni ma Narok gie sani antiere kar od bura ma Narok East kama osegolnwa report kod jogo mochung' ne yiero e od bura ni nyakora magajuang ka kwa chako gi President nyakora magajuang kata jogo malaro koma mar President Raila Amolo Odinga oyudo kula marom 23,656 ka William Ruto mani kod otiko mar UDA oyudo kwan mar ombulu ma nyalo romo 12,164 ka Mwaure ni kod kura maromo 28 ka Wajakoya nigi kura maromo 45. Jogo duto mane go ombulu kar od bura ma Narok East ne gin jogo maromo 35,929 ka ombulu mane okethre ne gin 183. Returning officer bende osemiyowa report kata jogo bende ma ni kod geno mar bedo MP kata jaod bura ma Narok East ka wan kod Aramat Lemaken mano chung kod otiko mar UDA mose yudo loch ma nen kod ombulu maromo 13,588 ka Alfred Koriolale mano chung kod otiko mar ODM e bwo riwruok mar Azimio la Umoja nene kod ombulu manyaromo 8,702 ka Kipas Lengwes mano chung kod otiko mar Jubilee bende ne dokura 8,530. Kobro bedo kwa luo wechegi nikech kuom thuolo machuok nyakora magajuang ng'ano matayo yiero e kar od bura ni ma Narok East